nyathini. Ah, bolo kende. Koro adhi yalo gi mesa ka mesa ni nono, kata ka diyo delima ka. Ong'iya kaka inende ng'iyano, ing'iya ka ukuru nade? Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Aika. Nadhi ati agol kaburi to ogola kidi. Ai. Stacy, An. Stacy yo, Ah, nang'o dala? ber ahinya. Pok ichiew? Eh, Koro sama ichieweni to rabuon idhi luoko sa adi mitieki nyathina? dong' na dong' magi adhi tieko masani magi tin. Ilew tieko manade? Ilew chiew manade? Dong' akia nadhi chiew sama kama. Ang'o mane itimo chakre otieno? Dong' Awuoyo nani- kodi duoka. Nani? In aka sama awuoyo kodi mos, idwa nadgol duonda, donge? Ah, Ha? Luoke rabuon go piyo piyo. Adhi aora kae, aduogo sani sani. Iwinja? Awinji. Ha? Awinji. Koro luok gigo piyo piyo. Kaduogo tayudo ka yudo ka rabuon ochiek, kuon gine chai bochiek. Sawa? Eh, Ha? awinji. Sawa, timane piyo piyo. Luok gigo maler. Nyaero. Tracy luoke gigo maler. Nyaero yo. An Ang'o ma naom na nindo to wache ma winjo. Ang'o ma ang'o momonu ka ng'ato nindo to weye mondo mi onind gi. wan ito sani chwo chiew ga sa adi? Ka in ema weyi e kitanda kineno tibiro ni chiew. Timno ing'e ni kama ichope ni be ma kela. Ikeli nang'o? Isebedo ki itimona tim moro ma ok ber koda. Ito sama chiew no to in to in kanye sama chiew no? Sa 12 okinyi dhako dhi Itimo omo pi. Ineno kata dhako mosekalo rangach kaka dhi omo pi. An adich aomo pi, adwa timo tijega. Adhi kuma adhiye. Sawa. Iwinjo? Omo pigi ni ok ayiego. Mama, Mm. tiek ane timane piyo piyo mondo iginene idhi idhi. Omo gine. pigi mine ni omo go pi ni ok ayiego. Yawa chief JJ wuon Tracy iroma gi wach. Oma oma na chiew ni ito koko. Aro mine Ang'o sa matimni? 12 iseweya ni idhi omo pi. In isewuok e Koro ni idhi aket omo ni pi. mbugru ka idhi omna Ok pi ni kawuono. ket na wacho ni pi tioma oma tok sa 12 okinyi. Iwinja nyako? Iwinja? Mae momiyo chiega mokwongo nariembo. Imbe kamichomo ni. Ok idagi. Awacho ni ok To ibi kidhi dak. ka. manye iduoke, miya nyathina dhi Amanya kuma duoke to dhiye. nojoga kaka imbe koro ijoga ni. Stacy, tim iluok rabuon go wamadh chai, wadhi kuma wadhiye. Baba wuoye dwa riembo e dala ka. Ok awacho nariembo ng'ato. Mana Adwa- kaka iriembo chigi machon e kaka Ah, ah, iriemba. Sawa. ok awacho nariembo onge shida. ng'ato. Wach adwa ni iwinj maler, iwinjo. Iwinjo. Mm. Sa 12 okinyi, dhako mane miseno kawo moga pi. Kawuok adhi omo pi, to chieng' rieny. Shida iko wapi? Shida ni kanye? Ichicha gi wach aochi ni. Oo. Masaa matin aura. Asekweri ng'iyo gi chi jokapelo. Dhako no ok mbasni. Oduong' mohinga koso an an ema kwongo ne. Ok awacho kamano, okwongo tedo ni ka, onyalo wuondi. Roma gi dondruok omera ng'atni. Winjo. Ijoga, ijoga ma kata chuo jogo ji to ok rom kodi. Ka jogi to kuon ate chamo nang'o? Mm. Ichamo Ok iwe- ok nang'o? iwe kelo. Ichamo Wan nang'o? ochuno ni nyaka ikelna kuon. One ochuno ni nyaka ikelna mogo. Ng'ama Sani- ojogi ok ing'weny kata kuon. No, sani madhi omo pi ni idhi konya ome. Rabuon ma koro ikaso nyathi oluok mondo otedi ni ok idwa soyo e iti siko ne Dong' manyocha pidhe tok ot. iwinjo. Ka kuona ok ichamo kata bat manidogo rabuon ditami. Adwa ni iwinj maber ni ka onge kuona to kata imbe ngima ni onge. Baba Tracy lo ijoga Iwinjo? gi dondruok. Aora midhiye ni ichicha. Koro aweni mbugru Eh. idhi om pi. Ka wang' idhi aora pile kidhi aora tikawo chieng' 2 hours kwan aora sudore. To Kaka imedo kiluwa wuotho aora kidwaga sudore. luwa mondo ing'i gik matimo. Mm. In ng'a i- akia wiyi omoko ga omera. Be joga ni. Apenji ito wiyi fuyo atero mara omoko in mari fuyo. Owada aseng'i chakre malo nyaka piny. Akia kaka naheri. Dhiang' mancha tero dalau ba dwaro. Ok idhi Kama ka e idhi kido war. misechako go. Dhiyo dhi ir baba wa idhi nyise owarni dhiang'. We keta ga gi dondruok asayi. Adok niga chien kaka chuora, lakini wang'ni tidwa neno duga. Iwinja? Iwinjo. Nyathina, Mm. Luok rabuon, kete kendo, ichwak chai aduogo. We nuona ne nyathi wach achiel ma nyaka ninde dhiyo ka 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 idak dala ka ni in kiseyie. Ne, dog iwuok idhi omo. ininde, ibaro nyaka gima nyathi ok onego winji, idwa ni wini ok onyiega, wiyi ok tiyega. Chiepi ne machicha anta aonge kodi Eh, gi wach. ochiji kabisa. Sani dhi om pi kanye? Idwa ni adhi aome kanye? Mm. Dhi ninde, ilewo nyaka chunya. Kwe otama kata tem gi warruok kwe ok nyal bet. Ai. Owuoro. O, dana. Luoki. In luoki. Kaka owachonu minu no janeko ka neko ngocho kwargi. Ineno kaka iwinjo go koko no. Kata owadgi malari. Owadgi malari be nego mana koko bilano. En kata noriembo mitoka nyathina. To lari osiko mana gi koko gi koko gi koko. Kare momiyo go koko. Okawo koko lari owadgi owada. Lari wuod Kachiew no pod wapare nyaka sani. Koro in luoka luoka mama. Romre nyaka gi kiang'ono, moingo nyaka ika. Dho pigni to be ema kayude ng'ato, dhi neno ma akia gima odhi timo. Ai, to nyahero. Ah, ne Kisumo. To nang'o osiepa? Ok adondra marach. An gi dichuo moro chien ka. Dichuo no bojoga. Ang'o matimore? Dichuo no joga manyako kata mbugru ni mago piny An mabarre. pok aromoga kodi kikun kama. Kare gini kun malich kama. Dichuo no kawuono olwera. Ni ati sani saa apar gariyo, en to sama nachiewo e bathe no, notimo ang'o? Ha? Dongo onego bed ni dhako mondo gokinyi katiyo tijene. Karomo saa ang'wen to atieko tijena kata ka bet abet, kata kadhi e suguli kata adhiye. To ma dichuo ma wiye chal nade? Yawa wuon Tracy ojoga. Ng'ani JJ timbene ojoga. Ma kata dichuo ojogo dhako to ok romgo. Ng'ani timbene ne richo malich. Nang'isi, naonge mana nambani, to dong' natemo ngekoni kaka ng'ani Nitemo chalo. kwera osiepa. Natemo ngekoni kaka chalo. Nyaka To Kisumo ok dina awinj wachni. Dina ok atemo. Owada, an kama inena ni, na mondo nyiew chak gi mkate. Dichuo ma an go punctual. Ong'e maber ni kamondo Nwa ne ok gima iwacho nano? En punctual. Yawa nakun lakini sani tanyalo winjo maber. Omera chuora nolwera. To kichwade? Chuora nolwera ma we nyaka ka nyathi luoko rabuon. Osebiro dondre kanyo. Rabuon no ng'ano Anyisi ni, okelo? Rabuon no ng'ano An okelo? ema konye tok ot. Ma in mipidho? Parie. Kasto wacho ni nang'o? Ni ati kia dhi kanye awe pien koni ndete sama nachung'o noparo ang'o wiye ne ni Tena kanye. gamni moro. Mon wamoga pi dhi ga ura sadi. Dana. Dana in luoki. Baba dong' niwacho ni dok nindo, kwan idhi kanye? Adwa dhi limo osiepna moro ni oluoch bos. Bos mabiro ga odwa kama ja mipira cha. Ema dhi limo. Koso in gi wach moro? Aonge go. Bos ne en wuod Marega ka. To en osiepna koro kok alime nyathina. To awinjo mana ka chunya chal ka gima nyalo lewa. Koso ichich koda. Duoka luka dana. Ai. Oh. Nyathi to kendo muol. Mara notema ng'iyogo kata kigamona. To ka koro sani ng'ato osedondi, Ne kaka chal. nochich, apa nochich kodi. Koso nitie gima itimo Aonge marach? ga bidi bidi moro amora. Parie. To kara ng'ani ometho. JJ ok methga. Tang'o matime? Akia ni Sprite ema tere crazy. I don't know. Gima itim, kaw sitrungi, chwak ne sitrungi. Adwa miyi yath gi tiende. Chwak ne sitrungi. Kaw apilo iole, apilo mang'ich. Chwak godo chai. Komono madho ni, obiro ng'e ni kare isandega. Kose madho madho mo obuok kabisa, obiro wacho ni ai yawa kara sando jaoda ni, to obiro dok chien. Pare ni miya yath gi tiende. Kendo obiro konyi e Adwa dhi manyo apilo. Matindo koso madongo? Matindo moro matindo tindo ong'e kaka ogerga. Apilo no ema ichwakne. Tear gas. Tear gas. Olong wang'e no ma pache ti. Ng'ano joga. To bo miyi pesa. Nyaka Kisumo ng'ano joga. Oma oma nachiwo achiwa ni i. Idhi kanye? Kiang'o? Koro akia nodwa noomna pi, akia nodwa notim. Dong' neno kawuono to wuon plan go. Mbaka nawacho norum mana kaka asewacho no. Mbaka norum. Mae aora. Kwani mbaka mane mane wagoyo? Apenjo ni mae aora, dhako ni aora. Apenji ni mbaka mane Weringo, miyudo weringi kwagoyo? dhi kanye? Mae aora. Mbaka mane miyudo kwagoyo? Kwani in in ga dhako ichiko Iwinjo, iwinjo ok wabirado kodi. Yawa. In ok wabirado kodi. Atimo ang'o? Dhako ni nakendo kenda kata jagam chieng' Dhako mane. maduok go kata koda mbaka. Ok ogo kodi mbaka nade kia ode ok ibi lime. Kori okwe mirite. Gokinyi ka waromo ok wawuo. Iwinjo. Sem mane semo go dau ma dau oringo mowe kwaru. Ichak iduogo kuom chiegani. Pole ka chwanyi JJ. Ichwanya nade Mago ng'ama mapenzi osewacho? u, Iwinjo. mago hera uloso Gima dala ichwanya en kakendo. gimoro achiel. Atimo ang'o? Ma chiega ma ok chiegi. An akaw chiegi Iwinjo. e dier lachi kucho chonde, an akaw chiegi e lero koso chiegi aromo Apilo go? manade miwacho ni ruonago chae, idwa nonega. Nyahero imbi isiro ne. Gino nyisa to kata an litna. An apilo ka wacho. Iwinjo. Tiekuru atieka kendo. Iwinja. Wawe dhiyo. Iwinja mama. Ok wabirado. Ka dawe moringo isemo moringo. Wuon Tracy, Madalo ae dong' no. weche mang'eny. Dhako ni jasem. Hapana. Ii. Koro idwa nosema kodi osiepa. En e pi midhi tuomo kata kapok wawuoyo mang'eny en e pi yawa. Ama- Dong' in mang'iso maber ni iweya kanindo sama rach. Ichwanya in we lakini dong' chien sani ma mag ot. Magi mag udi ok onego land. Ing'e ni lando ni emomiyo adok chien kata ka lando ni. Eh, eh, eh. Aweni kata Eh, ni awe. eh, lando ni nyathiwa lando ni. To Adier. dhako ni to ok adwa ni ng'igo. Aweyo Eh, chakre chi wuod kawuono. Odero ni ok adwa ni ng'igo. Dhako marach. En ing'e ni kata mana jaod ng'ane mane iwinjo nodhi Kotony. En ema nosemo. Jaod jatelo. Ineno kata sama onyisa ni arudni apilo kiang'o agoyo. Eh. Ah, aduka wacho ni aa. Eh. Chuora adier ma ma umo. Koro in be imondo machiwo adier nyahero ni ibiro winjo kaka iruona apilo mondo. Hapana, nitie mana gima nowang'o iya. Eh. But adhi nyisi. Eh. Koro tadhi nyisi moods ga oseduogo. Ai! Donge? Nyathiwa yaye. Ai pod in aina kaka nakawi ok aneno gima okethore. Ah, in ema nichwanya. Gima okethore en mana wach mawinjo kisoyo e iti ni. Ah, nok anyal. Eh, awe ni rwake e pachi Ah, in ah. bende. Eh. Ma be biro ni ka Mm. okonya seriously. Ai. Ah? Ai be pod ilong'o koda. Nonyisa nyaka nodwa gamo. Odwa gamo ang'o? Ni ng'a? Ng'ama oikore ne kendo sani. Ah, ah. An ok anyal kendo. Jeje. Awacho ni. Eh. Wadhi aom pi. Eh. Iduogo iyud kaseloso gimoro. Dong Tracy ochiegni. Josemo law kata dhako ni kendo ang'e ni ging'eny. Kik gisemi ahinya wachop aora kae. Ei, kar mondo ichop aora to dhako wadu e pi mibiro tuomo yawa. Kata kane bed ni wakawre kodi. Dhako dwa bedo dhako ma pache lal, ng'ato ang'ata mochunge e kor yo en osechung'. Mbaka ogo miwe ni riembe gi sitima. An mon masani, aa. Abiro weyo kata ka kendo na abiro weyo. Be gima luwe ne onge. Kuno chak wang' naluwe chak iyudo ka chak ng'ato ochung' kode. Koka weche chak bedo mang'eny. Koka dhako machwe chiemo, chiemo malich temo na dhako mok yie. Ah, to to mini Tracy good morning. Good morning. Eh. How are you? Oh, oka oka I feel the greeting mari. How? Eh? How? Donga haneno ka intiere gi shida matatizo problem inside your nini face. Eh? Mwalimu inena. Mwalimu Joshua inena. Eh. An gi problem e oda. Wuon Tracy chanda. Eto to holo, can you speak louder? Eh, wuo maduong'. Wuon Eh, Tracy mang'eny. chanda. Eh. Kendo chanda mang'eny. Ai. Eto to yot, eto e yo mane? Wuon Tracy, ing'e ni sani ndalo oro. Eh. Nyaka ji mond omo pi. Eh. Koro kachiew sa 12 to en owe mana naweye. Iwacho ni to da ato dry season. Yeah. Eh, nyaka ufetch water for a very far end. Yani mana wacho ni nyaka udhi uom pi to mabor. Eh, eh. To koro to problem to koro en ang'o? Eh. Problem mantiere ni achiew aweye e kitanda. And then ng'ano donda ka nyathi be nitiere luoko rabuon. Mano to koro iwacho nang'o? Ning'e ni osechanda kabisa. Nikech to Tracy to osebedo ka en absent for almost 2 wigi 2. 2 weeks. To apenjo ni to problem, what's the problem? Dong ing'e ni pi onge, baba gibe kata kinyiso notimni 1 2 3 ok onyal, koro in emichung' nyathi nyalo lukoni sende. Koro ing'e ni kitambo tiye kiten late. Ing'e ni to wuon Tracy taluongo to omera dala ka. Ma bende to no chon nodhero omera. Tinde ochwe nikech an. Owacho ni ochanda shemeji. Nodhero ma kata ko to odhi e liete. Ochamo to sende adi? Sende 4. To sani? Wapenje ni to je omera to ang'o matimi to ng'ato oguome igi jwala. Ma imuonyo ochoko. Imuonyo ochoko. To ikonyo kor wuoyi no omera. Akonyo kore, akonyo kore ma kata pani jogweng' ka kuodhe serious. To no kichus people like us. Dong wich dhi mara. Jok ma capable. Jok ma to gi wan to ng'ene wan able. Dong ing'e ni wich diny mara emomiyo nadhi ne JJ. Manyuolo kode nyaka nyathi. Koro kaka aweyo To sani be pod wiyi diny. Sani to wiyi ochiwo. Irevoka. Arevoka. Koro ineno macha to ok somebody kata mi inyalo keto to wigi o represent no o represent kaka ni koro ni ma o this my hubby, this my husband. Onge. Na na Ogo to onge tiende. nothing there. Asetemo kar manyalo to tama. Ko kon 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 confuse. Ta to to ko. Idonj kanyo. Eh, icho ichoro na wach ma. Koka wiye to moko go omera. Eh? Dichuo ma wiye omoko ma kata kuma nayude Ato akia. koro kinyise ni to oto diere mane wapuonjore to riere e ndiga. Eh? To wanyise ni to ok ibed ni to e kom ndiga to tung ndiga imako gi toke. Eh, Embo Tung ndiga timo. monego bed ni Nie mbele. nyaka kawuono to ok yare ndiga. Nyasaye Apenji en wach mane madhi mbele ka? Wa Wach mane madhi Nyaero. Oh. Iroma, iroma, iroma dhako ni iroma. Iroma, iroma. Ma bicha kichungo. To koro ka yuora orado koda ok anyal dhi kata gi yuora mbaka ne osiep. Iwinjo. Owadwa to ase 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 asechwanyi. Ah, ah, wach moni isechwanyi in ok ineno isechwanya To ok koro en ine lupo- en ok lupo ine mane? En lupo ok ine mane? En Niyuda gi nyathi Kisumo e dhawo. Sani koro iyuda Sani jopuonje nie sikul, kisungu mang'eny miwacho e bath yo gi nonego bed ni iwacho e klas. Ang'o miwe kisungu yamo dhigo, chiega miketo. In fact, respect her. Don't confuse my no no. Wang' na respect inere to chiega tikete dhako ni pi turo pi lita 20 ni turo na dhako chung' achung'a iti in nono in iwinjo kiyot. Happy. Kuon manichamo e iye maturi ento ne pigni dhiyo dhiyo mama Eh, dhiyo shemeji. pi nogoyi piny. Gi brother ni e wanenore. Si si si. Ne ng'ade dhogi no, abiro ndayo umi no gokwajo. Dhako bila ni dikendi gi kisungu gigo. E to kinda ayo uma to ki okwajo no. Sani po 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 police omiya protection. Eh? Sani mo Japuonj apuonja, Joshua mako jolo ni polis mane mamiyo iwinjo. ko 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 Iwinjo. ojolo no. E mata pu apu apuonjo ni go nyathi. Iwinjo. Koro kocho nyathi mapod kia kata ndiko wan cha. Dwal miywa kisungu miywago dwal nyathi winjo nang'o? Iwinjo. Dhako bila dak nikende gi kisungu gigo. Mikendo dhako mokek achieth rombe. Mara to koro iketo ka gi wach gi wach kisungu moko manono. Iwinjo Joshua? Ok wabi rado kodi. We ko we ko we Iwinjo. we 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 confuse my brain. Ineno? Ok iwinjo. Mokwongo in fact a a akono oko oonge aonge kata gi appetite. Ok nang'o, iwinjo gima temo wachoni. Ka ning'e ni idhi sikul kisungu in godo. Yes, Nok ikel yes. dhako ma dhako ma be winjo kisungu. Mano fine kendo ywako ywako. Inyaka odi ka ng'ato odhi kata macha biro e odi dhako ncha winj kisungu ma koro iwacho na but dhako. Idwa maya dhako. Idwa maya dhako. Wan jo jo opuonj sam Idwa maya dhako. Sam sama owuok e dhoot to wating'o kisungu kisungu wawega gi e Gin kisungu miwacho mana monde ji ma chiegi midago to ok inyal wacho ne kisungu. Iwinjo ma chiega owadwa, iwinja. Ing'eyo kata bod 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 mas. Dong in ma ateri to ko masin marego niang' to gine kae malo kae. Dong dong kwa kwano tami. Kwana kwana to niang' niang' aboro. Iwinjo kidwaro ni dhako na weni, tabiro tho mondo aweni dhakono. Iwach go kisungu gigo. Kisungu miketo mang'eny mang'eny e yo kor yo ka sani jopuonje wetu dhum e klas ma kata Mr. Ng'ong'a gin koka we ka dhum e klas sani. To in in ni meki gidhumo mana kone chi ng'ato, kisungu midhumo mana kone chi ng'ato. Joshua, In gi problem. problem ne en achiel. In gi confusion. Awacho ni yiere kuma iwache kisungu. Awacho ni manye kuma iwache kisungu. Ok min oda ni kineno to koro kisungu biro nyaka kisungu maniwe e game kuma nipange. Kokikelo kisungu e mbele dhako, idwa ni dhako no oweya, koso in gi paro mane? Iwinjo? To miya miya school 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 Ipira yuka, ipira yuka, ipira yo nikech koro awuoyo e wach dhako. To school Abiro biro e sikul Nyaka- kanyo ero, abiro riwo nyaka e tol jopuonj abich, koro asechich kodu gi chiegani. Abiro riwo e tol jopuonj abich, abiro deyu dech mok, lewu nolodhre sa sa. Mano to po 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 Gi kisungu manono muketo godo Police ji. ochie ochieli gi magina serious. Koti mong'awre koka dhako tur gi pi, nowacho kisungu. Dak irwa ake gi gakoti. Kisungu moko ndalo mane Al-Shabaab nego dak nowacho kisungu. Oh, you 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 go. Eh, there there are some confusion element. Moko ma madwa interfere gi brain mar jopuonj. To mana to wuod wuod joka ng'ane ni. Akia kata ni to wuonu niluongo nade. Eh, yawa. Ni ti ti ke ke ikendo then you marry you marry a a beautiful a beautiful wife. To ito to ni icha ichal gi gine ichal gi bye bye wendo wendo mo mojoggo. Idhi idhi wacho ni "Oh, oh, oh, isese isero na dhako. Dhako kwayo monego odhigo kata sikul mokuogo. Mara to keto ni Kawuono dani aneke. Ng'ama ni ka nyahero. Nyahero yo. Nyahero. Aluongi ting'iya. Sisi ang'o matimi? Aluongi ting'iya. Iroma gi koko. Aluongi ting'iya. Inena ka timo ang'o? Koro Joshua ber ni awenu dago. Awenu. Mondo Ang'o udag miroma kode. gi koko? Aloso ni nyathi wuoche timi gi igo en koko mane? Ok inyal loso ni nyathi wuoche kanda chwanyora. Ang'o matimi? Ok inyal loso nyathi wuoche kanda chwanyora. Iwinjo. Ang'o Idhi matimi? omo Iola pi. gi koko, iola gi koko kuma ndirade koda en koko. An ang'e ni waseloso weche ibiro ka kwayo. Ema penji chi wuod jokodero. Dhako machwe machwe machwe. Otimore nade? Ochungi e kor Eh, yo. iroma gi koko. Idonda chakre nende nyaka sani aonge gi kwe To dala. dhako no osemo nyaka dagi ma dagi odhi owene dala. Miya wuoche nyathi alos ma kaka. Iwinjo? Ai na ibaro wiya. Kaling' matin chak se chak ng'ato ka ni kia Joshua wuod jokotumba ma Otimore nade? kisungu mane owacho ni ni iwinjo gi. Ni winjo gi kowacho ang'o? In iwinjo gi. Translate ma gik mane owacho ibaro nyaka wiya kare. A translate ang'o? Iroma gi koko. En koko ma nyaka nichak rado koda ijoga. No, sani koro jopuonje mabeyo an koro arach. Ok idhi kwergi. An koro ok anyal. Ito ing'e na ing'e nang'o mane onyisa. Ang'o mane moni ok inyisa ni kisungu odhi owach e sikul. Ere kaka inya biro in dichung' igedo iti gi pi idiedo e wiyi ni iwinjo kisungu. Iwinjo ka nowacho ang'o? Iwinjo, iwinjo. Ipimo ni nyaka kaka kaka asandi. An- Sand mara odonjo An nade kuom nyahero. Joshua. An nyahero of all the people. Sawa, awacho. Koro tim gimi ariyo nyaka chunya. Iwinjo? Iwinjo. Eh. Adhi ng'iewo kiful odni agoyo. Ah, Ka dak orume. Gidak orume idhi dak gi japuonj. Joga ok alo dhako mane riembo. Riembo na dhako ok nokawo. Niketa gi koko, iketa gi koko iluonga aol gi koko e dala ni nikende. Dala ni gima wacho Eh. wang' kiwuok kidhi aora to an kodi wadhi. Idhi aora natimo ang'o? Wadhi kodi Iluwa aora. an Ng'ato ang'ata motemo riwoni bade to kwajo kuome ok achak awuo gi ng'ato. Eh, ok achak awuo gi ng'ato. To kigo, kwani kawuono ki ago. En ang'o ma jajai kanyo? Ah, Eh, koro En iwuoyo ang'o? kodi. to kidonjo ang'o mineng'o ni wiye ji achiel. Roma gi Koso un koko. jok ma thwage Ibiro dhako. dondore mana ka dhako. Iriyo ka. Iwinjo. Re re an madhi achak ayawi nyaka gate. Madhi ge. Iwinjo. En ang'o? Iwinjo mama. Awinji Ok wabi rado kodi. Ugo koko e gweng' ka. An awene ayudo dhako Dichwo malando. dondore ka dhako, kama mon oseweyo mon. Ang'ato En e mama Wuoye nyoro. kata gi wuoyi wadu. Ndalo ka en ma koko nyahero yawre. Yawre ahinya jirani. We moso na dhako. Ii, un e jok machal ni chocha ka. In mibiro idonje wach ni nade? Ia gi kanyo. Noteka teka kamano ya. Ia gi kanyo. In ia kanyo. Wuoyi gi A jirani puro e gunda wakati. Ok ipur e gunda, wasumbini pur e gunda, dog ipur. Ka oyingi nikech ionge dhako. Ah, kare ma Ka tek. madap jomon, Ape- iyomi ang'o? Ang'o osekethore? Madap jomon. To kokethore koro suoche mo. Miel obed odiochieng' obed sa adi kawuono chakre okinyi nyaka sani en lop ma. Mato were go gi luwo. Ah, Iluwo ji marach. Bana. Iluwo dhako marach. Koro idok ne. Ok aonge Ah, samoro, dek wenda huko. Iluwo aluwa dhako mo. Sani ondiek ng'eny, ondiek nyaka na dhako, nyaka wuoth tok. Ai, tiende mowe Gima mekgi. timore nade? Wan ne kidwa Iluwo dhako nyaka marach. stress rom kama tinde kidwa luwa. Opong' di. Isebedo oro dimbri. Misumba to omang'o e kinde. Dimbri. Misumba mar ang'o? Dimbri. Dikendi rawera, dikendi. Akend mondo Ng'e isem. kaka dhako sa. Akend mondo isem. Dikendi. Ai, iluwo dhako marach. Dhako biluwe. En chiegi. Dang'e ni dio kata. Dang'e ni magi gik mularo Ne to kaka kaburu. irwako lewni moweto ji no, ni weni Ai. chiega ni biro herigo. Ai. Magi e jok maketho dak ka donge. Waketho nang'o? Magi e gin. Dong koko nigi fupi emomiyo. Magi e joma ni o. Eh, aoro gi nena ka luongo wuogi kanyo wuogi rangach koso wuogi e rot. Wuod jokanyabenda ni in ema igocho. Emomiyo dhano chayi e gweng'. En koko ma kata gima koko kelo onge. Ok ibedo ng'at moro maduong' ma wiye Kata kuot in kata. kata in dibed dichuo kisungu mane dire yo ka. Dire Anti winjo ka wacho godo ikri translate kaka itamori. Iwinjo. Ha? Iwinjo. Roma ibaro wiya. Eh. Ni dichuo kata gi koko chakre okinyi nyaka sani gima nya chamo kama. Koro idonda, koro an mabed dhako. Koro abed dhako aweni dhako. Madondino. Aloso ni nyathi gima loso. Kendo dhako malando kare mana ma ichalo ng'ama omanyo jachien kumodak. Iwuon ikendo gima ibiro dago gi. Dan oketa gi riembo winy mok aywe. Ni dhi kwen mana sau, sau, sau. Pi kende kodhi omo to seche adek. Kata nakendo marateng' mana weyo nyar Migori dhako mane rateng' mane ber koka ne Iluongo ni dichol, mano dholuo ma iye. Gik alando, magi jochiende lilo. Jathum moro nowero maber ni ni nyiri mabeyo iyudo no tiende gi M-Pesa. Gini nonego yud e hotel, aol. Magi nonego yud e hotel. Ii. Ipidho dhako to ji ema ipidho ne. Ipidho dhako to ji ema ipidho ne. Kiwuoyo kod oro mowacho chalo mana